Bakro di kwara mogiro kamana nya kompitera mogi TV ka une wang sai chendu moro mar duol mabire kidienja reo mokuongo wacho ni chimusi bedo katimore pacho ka kontiri ka Belinda Phillips nyar gema kala kaka jaloko marwa e kidienj mar ariyo wadhi gomba ka giwendo modhial mabro bire studio kama mheshimiwa Fatuma Mohamed Jaod Bura Mamigori ongere gi nying mar Full Network wadhi gomba ka ni gigi dongruok kosen siasa waneno ka ndiye chendu moko mosebedo ka jo siasa wuotho gode kor gwenge mamiyo jogo mine konyruok miyo jo boda konyruok ten dongruok mar adieri kosen siasa mane mbaka mwadhi goyo gibang daka moko matin kikidhi mabura ahinya to koro sani kapok wadonjo kanyo ibedo winjo pachi ari adek auchiel nono e kaka inyalo yudowa an kaka pile nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakachi dendo Ombija taya nyakuar guok ocha pesa magi weche manyien mawango ameabdaptiwa kufichwa ajulikane whether ako kwa jela ama ako hai ama amepelekwa kotini yoyote. Wangetuombe mali kijana wetu wako atungepigana. Wangetuombe kama kijana wetu amemuua atungeandamana. Tungeenda tumzike na turidhike na tuachie Mungu. Ng'ata chielo negi gi lisasi ka mwandu bendo kethore ng'anyo mano bagi madhare mar kwedo lal mar rawera moro. Kumekuwa na watu wanasema wamekuwa abducted ama wametekwa nyara. I would call them purported abduction. Jagoro migao mar arita omako chung ni sirikal onge gi chenro moro amora mar teko jo Kenya. Wanyisa yanga ni pur mar mchele nyalore. Kaka ne wachako tiji kaendi, jogwen kaendi oseloko ngimagi. Puro mchele oseloko ngimagi. LBDA ochako kayo chele mane jopuro pidho Kimira Oloch e kaunti ma Homa Bay. Erokamano ng'ata chielo wito ngimane ka ariyo mamoko to yudo hinyruok kaluwore kod ng'anyo manobagi e kar dak ma Kiamaiko mani Mathare e kaunti ma Nairobi kaendi. Ng'anyo no ne en mar sundo obila mondo chiw nonro e wi rawera mong'ere kaka Abdulaziz Duba mabende ong'ere gi nying mar Olevi ni Zizo ma jodak kono chich ni nyocho teke. Kaka Efinya Kidi leronwa kar thieth mar Elizabeth Ruma Nursing Home bende nomonji e kinde ng'anyo no. Eka dak ma Kiamaiko kod Huruma mayudore sub-county ma Mathare, Nairobi, ne en rakruok e kind obila kod jodak. Kiteoba, machotia ya paya, kairo malungo wang bende obila otiyogo e keyo jodak ma obago ng'anyo ma sundo tendo obila mondo pedhe lela nonro mar rawera Abdulaziz Duba Molo mong'ere gi nyinge mar Olevi kaka Zizo. Kaluwore gi jodak go, Zizo noteki tarik 25 dweni e kinde rapar mar jogo manowito ngimagi e ng'anyo ma kwedo paro machiko omenda ma higa 2024-25. Kuna kijana ameabdaptiwa and who is by the name Zizo Abdulaziz, ambayo tunasikia yeye ameabdaptiwa kufichwa ajulikane whether ako kwa jela ama ako hai ama amepelekwa kotini yoyote. Wangetuombe mali kijana wetu wako atungepigana. Wangetuombe kama kijana wetu amemuua atungeandamana. Tungeenda tumzike na turidhike na tuachie Mungu. Lakini wamemficha. DIG kama unajua mali kijana wetu wako Zizo, wewe muachilie pisi patikane. Moko kuom jodak opoyo Zizo kaka rawera matiyo matek kendo kaponono ni en gi ketho mora winjore lu chik kendo yange ni en ketho mane modonjne godo kod doho mochwale mar kaune okang'. Huyo kijana ni mtu anakula jasho yake. Kama ako na makosa, kotini zilijengwa za nini? Majajes waliwekwa hapo ya nini? Justice iliwekwa hapo ya nini? Kama ni kufungwa afungwe tu juu yako kotini. Ng'anyo makamano ma osedhi nyime kuom ndalo adek giko kelo tho mar ng'at achiel ma wachore ni ochwad gi lisasi ka ariyo mamoko to yudo hinyruok. Bende oserocho chenro mag wuoth e apaya ma Outer Ring kod chenro mag ohala kod somo ne jopuonjre modak e alworano. Watoto wetu siku 3 hawako kwenda shule na wazee wakongwe wako kwa nyumba wanasuffocate na hii matiagas. Tunaomba serikali, tunaumia according to hii situation ya maandamano. Sasa hatujui mali yako tunaumia. Unaona hata hakuna amani, hatufanyi kazi na kazi haitafanyika bila kijana wetu. Kathieth ma Elizabeth Huruma Nursing Home bende koro yuago lal tok moko kuom jong'anyo monjo kathieth no kendo ketho mwandu. Efinya Kidi, Ramogi TV, Nairobi. Piny owacho kwedo ripode matudo gi timbe mag teko jo Kenya oyai. Jagoro mar migao mar arita kwe Dr. Raymond Omolo wacho ni sirikal onge kod lwedo e timbe mag ndhiyo kod teko jo Kenya taro mar chik. Omolo wacho ni sirikal ni mana kod ting' mar mako jo Kenya moketho chik kendo chwalo gi e doho koluwore mana gi chik.
ne oloso e kinde mane obedo gi twak gi jotend nanga mabende ojiwo mondo mi odimbre tich. Kumekuwa na watu wanasema wamekuwa abducted ama wametekwa nyara. I would call them purported abduction. People sleeping or locking themselves in their bedrooms and then they go out there. And I think as a media you need to help us in terms of calling out some of these characters. Until today we are yet to hear the media or anyone calling out those who lock themselves in their bedrooms, those who self-admitted themselves into hospitals, and they cause unnecessary anxiety just to make the government look bad. Na kwa hakika ni watu walikuwa wamejificha kibinafsi kwa njia ambao pengine ni mambo yao ama kwa ile kutafuta umaarufu. There are no abductions under the watch of His Excellency President Ruto. Duol mochung' ne yiero IBC ochomo jood bura wang'e ter kendo nyisogi ni josiasa ema miyo rowere pesa mag muojo tulo kaachiel gi chwalo ajenda magi mag siasa. IBC wacho ni yo kende mar tieko njore motenore gi siasa en ka josiasa nogo owe miyo rowere pesa mag timo njore. Kaka jafwambo marwa mar siasa Chris Owino leronwa, IBC bende nigi nok mar bilion 30 mar timo ikruok ne yiero maduong' mabiro. Wach mar jonjore mag siasa sani koro olokre tugo mar oyeyo kod paka e kinde ma kweth ka kweth siemo nyawadgi e wi wachno. IBC is the prefect, is the referee. I have not seen IBC pronouncing or given us ways in which they will deal with the politicians who hire goons. Hili tatizo la majambazi kulikuwa na Msumbiji, Andangola, kutoka Butere, Mheshimiwa Tinda anaelewa. Sasa unasema kuna jobless, kule Kisii kuna sungusungu. Na Mheshimiwa Murkomen ambaye anasimamia masuala ya usalama amesema kwamba kuna makundi karibu 100 na zaidi. Na haya makundi yote matajiri wao ni ninyi viongozi wetu. Enyim komiti mar od bura mochung' ne ng'iyo ka sirikal tiyo gi omenda mag jopiny, komishona mar IBC Dr. Alutalala Muhwana ochomo jo od bura tir kendo nyisogi e wang'gi ni gin ema gimiyo rowere pesa mar muocho tulo kendo chwalo ajenda mag siasa. Sasa tukitaka kusimamisha mtu tuenda kwenye chimbuko ama tuenda chini yake? Lazima tuende kwenye chimbuko wa mtu. Na chimbuko ni nyinyi viongozi. Mkiacha kulipia majambazi wa kisiasa hili tatizo tutalimaliza. Lakini ninyi kwa heshima kubwa muongea kwa upande mbili za midomo. Mwatuambia sisi tupambane na hali ya fujo. Na mkirudi makwenu mnawalipa wale majambazi. Sasa jamani, hata mbele za Mwenyezi Mungu mwenye haki nani? Dr. Alutalala onyiso jo siasa ni awaya wasejogore gi lak kendo jo siasa mawacho weche manyalo thuo jopiny kata muocho tulo dhi moto e badgi yiero maduong' mabiro. Commission, we have agreed that we are going to be unprecedented in the way we handle the issue of goods. Kata odoko ni weche mag njore motenore gi siasa osekelo luoro e chuny migepe mag arita motelo ne yiero maduong' mabiro. IBC osingo ne jo Kenya ni gidhi timo duto madwarore mar neno ni yiero mabiro otim e yor kwe. Whatever it takes, for as long as it is within the law, we will ensure that this country gets a peaceful election 2027. E komachielo, IBC onyiso jo od bura ni gin kod rem mar bilion 30 mar timo ikruok ne yiero mar 2027. We had sought 74 billion. We have been allocated 24 for this financial year we're going into, and promised 20 billion, and therefore we are looking at 44 billion, and therefore a balance of over 30 billion going into the elections. Mabiro bang' sirikal miyo gi bilion 24 kende e hiko manyien, kata odoko ni budget margi duto ne en bilion 74. Dweche 13 motelo ne yiero maduong' mabiro, sirikal kod duol mochung' ne yiero IBC pod guonyo wigi e yo ma onego kaw e rakore kod jonjore mag siasa e okenge mar neno ni piny Kenya bedo kod kwe e kinde yiero mar 2027. Chris Owino, Ramogi TV, Parliament Buildings, Nairobi.
Piny Kenya orwako jo Kenya 26 ma oringo kowuok e piny Afrika ma milambo kama monj kod tungni osebedo ka moko kuom jopinyno riembo jopinje mamoko mag Afrika. Migawo mar weche ma oko oyango ni ji mamoko 60 igeno ni dhi donjo e pacho ka endi odhiambo ma kawuono. Judith Omondi lero no wachne. En midhiero ma okwako piny Afrika ma milambo, midhiero mar monj makoro moko kuom jopinyno monjogo jopinje Afrika mamoko kendo ketho mwandugi ka gidwaro ni jo Afrika mamoko dar kaluwore gi mano ma giwacho ni mayogi thuolo mar tije kod ohala. Monj makamago koro chalo ma ochopie telo mar 12 kaluwore ni jopinyno medo chwako liet ka jo Kenya manie pinyno bende oyudore kama rach ma chuno ni gin bende giring giwuok kono, to ahinya kaka wuono ne jokedne oganda ochano bago ng'anyo maduong' mar kwedo tim riembo ji e pinyno, ng'anyo ma ing'iyo kaka manyalo medo chwako liet. E pacho ka, jagoro e bad migawo ma ochung' ne tudruok mag pinje ma oko Roslyn Njogu oyango ni girwako jo Kenya 26 mawuok e Afrika ma milambo ka girito ji mamoko ma ok tin ne 60 manie kuonde mbetre mag Kenya ma bende igeno ni donjo e pacho ka kochopo tich adek. This morning we received at the Jomo Kenyatta International Airport 26 Kenyans coming from South Africa. We evacuated the first group of 26 Kenyans who are fleeing the xenophobic or Afrophobic attacks that we have recently seen in the media. That number of 26 is just the first batch of the waves of Kenyans that we are working to evacuate. We are expecting a group of 63 Kenyans to arrive a little bit later tonight and another group to arrive tomorrow. Njogu yango ni kwan mar jo Kenya 27,000 manitie pinyno mana 200 ema oseoro kwayo ka koro gikwayo mondo jo Kenya mapod paro ni ngimagi ni kama rach omany kaka chopo e log tich mar Kenya mar pinyno motelo ne duogo magie pacho ka. We are coordinating with the South African government to ensure the safety of the Kenyans who have sought shelter and sanctuary at our High Commission and to ensure that they are safe as they move to the airport and then are evacuated here. We note that this group of about 200 or so who have requested to be evacuated is a small percentage of our entire diaspora in South Africa, where we have over 27,000 Kenyans living and working. Kata kamano, oyango ni thoth jo Kenya manitie Afrika ma milambo ne oluwo yo makare mar chopo kono. Our diaspora in South Africa is largely compliant and does not form a category that you would call illegal immigrants. So that I want to just be clear on that. In terms of travel documentation, anybody who did not have their passport or their passport was expired and needed documentation to come at the Kenya High Commission in Pretoria, we've been able to prepare what is called an emergency travel certificate, emergency travel document. Ripoti yangu ni nyakasani mahauji 25,000 osedari e pinyno ka thothne gin jogo mawuokie pinje mag Afrika kama oriwo Malawi, Nigeria, Kenya e kind mamoko. Judith Omondi, Ramogi TV. Swadi yumor machuoko dubo gdang baka matin tanino kusioro ote marwari adeka uchiel nono mokuonga neno ka endi ntiere architect Evans Asiyo wacho ni Trevor winji maler Ramogi kelo no weche maler ayie gi PS Omolo kumarita mar kue moyango nwano. Erokamano Ramogi TV Trevor neno weche manyien mag duol kan Nakuru kaber to polisi onego ti kod lisasi mar raba kinde ng'anyo. Polisi ma Kenya ni onge gi lony kendo ok luw sheria late ndi makato mar madenge. Erokamano kato an Austin Oyu aneno news maler ka ne chuny boma ma Nairobi ka ni to mos na mama na Esther Oyu kod baba na Jojo Oyu ka gin Gemrae dala manyakach mos na jo nyakach go duto te. Atene mantilo bente kani mbija kaka pile wasebedo mos news makoro waneno ka wan kod baba na Joseph Agwambo kod mama na Pamela Kinyi oteke Kenya wane sirikal ni ojoga mokalo maendi Morris wuod Agwambo kuwuok Kanyi Jowi. Erokamano ahinya Morris. Machielo bende nitiere tungkani Trevor weche mag ng'anyo wawere godo nikech ok ber kata matin. Maendi Aroli Mwandu kan Kayole Nairobi ka oro mos ne jo Imbo Usenge te. Erokamano ahinya
Nechelo nitiere kae ndiye Trevor Mandi Baba Twins maronjenyo. Pek mar ngima emomiyo samoro koro rowere donje weche mag njore. Josiasa onego wek tiyo kod vijende e rocho kwe. Wan kaka jodak ma Kisumo wan matek kaluwore kod rochruok mar arita kwe. Mosna Mr. David Anuro, Honorable Pio Wandai, Pascal Oranga, Public Officer Dr. Kadweya Junior kod Machacha. Das wadugo bang' dakika matin kidhi mabor ahinya. Neni odi orit gi mabati motegno mawuok Royal Mabati Factory Limited. Yier kowuok corrugated and box profile, Z-tile, Euro-tile, Roman tile, brick tile, steel trusses kod premium decker tiles duto molos mondo midala ni obed motegno kendo malombo wang'. To ka budget odi to wan kod chenro mar chudo mitimo mos. Par ni mwandu minyiewo kodwa ikelo ni nyaka kama intiere nono maonge chudo moramora. Gochnwa gi 972 mondo itim order mari kawuono. Royal Mabati Factory Limited, making quality affordable. Kapok ayudo ranyisi morome wachni, ok anyal luongo nying ng'ata ka polis kae. Koka mano ng'at matimo gigi biro bet motang'. Kata kamano chunye osebedo ka wachona ni dane mosebedo ka timo magi. En mana ni litini emosebedo ka koro chicha. Aneng'e donge hera meni segamia. Seche moko anenjoga malit to gik manaseyude odni gin gik mang'eny ahinya Rajiv. Dana, ing'eni ya, aparo ni Sanju osechako chich koda. Ing'eni, sama ne wan ka polis kachacha nosiko mana koranga. Tedo gi chiemo medo chore machiegni kodi, wabiro iri mondo itang'nwa kit chiemo mihero loso, kit chiemo milonye loso, kata kit chiemo mano mosebedo kalombi kuom kinde malach. Koro watime kama, mang' moni, bi gudre wiye kate. County ka county ma intiere, obed Kisumu, obed Homa Bay, obed Siaya, kata manoero ma Migori, wabiro machiegni kodi e chenro ni mar tedo gi chiemo. This is healthy. You know, rechengi nutrients mangen, but ki keto deep fried nutrients go there. Kichwa ke mangen nutrients there. So that's why what you kama. Mi chiemo en bedo kanyakla kendo inywako ne lwedo ka ichame. Tudi koda Jael Lieta juma ka juma mano kanyero tich adek ka bende chendo ni inwoyo ngeso ka ngeso duto mana e Ramogi TV. Omit. Erokamano kuom keto Ramogi TV kae ndiye ni kweth maketo sirikal tesre oseyo jatend piny Kenya William Ruto kuom wacho ni jo Kenya nyocha timo tim makare rem wuok oko e odiechieng' mar timo rapar rowere mane onegi e ng'anyo ma higa mar 2024. Ne gilose kinde mane gitimo limbe e osiptal ne David Lichuma ma en achiel kuom joked ne ratich oganda ma nyocha olal kendo bang'e oyudi. Magi timore kinde ma Davis Lichuma kuom thuolo mar ndalo adek sani pok oloso kendo tiyo mana gi ranyisi mag lwete ka nyaka sani to pok olero gima nyocha timorene. Traumatized, abducted, and now 3-4 days down the line, he is not able to talk, he is not able to communicate. The doctors are still doing the aggressive ways of carrying out torture that are not observable. And we'll need experts to tell us exactly what they have done to this young man. Because the plan was mtu anachukuliwa anawekwa ndani ya pajero, na kama pengine ameuawa walikuwa wamejiandaa kabisa, wakiua watu anaweka kwa hiyo mapajero na kwenda kuweka we are sure we have information walikuwa na mipangilio Ololua Forest na kwingine wawekwe huko. I believe as long as William Ruto is president and his regime is protecting these officers, abductions will still go on, extrajudicial killings and enforced disappearance will still go on.
it is very shameful that as head of state, you can indeed spend so many hours purporting to be opening bridges, and you cannot even have the courtesy to even send a message of sympathy or empathy to those that have been affected by the conduct of your security forces. Anyuola mar Vincent Ongoro mado masianyo yudo kod ketho mar nek mar owadgi Jared Ongoro e gweng' ma Sere sub-county ma Ugunja yuago ratiro mar dok pacho bang' kweth moro monjo kendo ketho kar ohande kaachiel kod od min mare bang' doho ng'ado bura motude kod nek makamano. Kaluwore kod jaod Vincent Milka Awuor gininde koyo kendo gidak kod luoro ni mar arita margi sani koro ok ni kama kare ka min Vincent to lal miru ni mar kwethno nyocha omonjo pare kendo lal gi mwandu manego gi poko yangi kaachiel kod weyo lal mopogore ka koro gikwayo arita makare mar dok pacho kendo dhi nyime gi dak maonge wuodgi ma Vincent. Restaurants wakai magi ketho gik moko duto te maute gi toyo rentals duto te gi ketho jok man ga kanyo mo orent nene oringo magi ketho gik moko duto no ketho mang'eny sana. Restaurants no ketho gik moko te kongo gi sote duto no otomo kwal duto te manyaka mach bende giwang'o iye kanyo ma gik moko wang' nyaka oko koni duto gi ketho. Koro ne gina hostel ma gina jok ma kia ji maketho gik moko makata wan koro sani wan homeless an gi nyithindo wan homeless onge kama wadakie nikech waluor nikech sasa gikia koni kwaduogo to gidwan gidonj mondo gimonj giketh gik moko kendo giwang'wa maonge kaka wanyalo bet. Dala na aweya kanyo to koro kuma dhiye bende akia dhi kure to giwacho no kanyo to ginega chamba pod nuoko bel nuoko pokoka njugu nuoko pokoka oduma pod nuoko kaka nyalo dhi loso gigo onge ji bende koro gi aras bu joma kata dami dang dhi kata wade na mondo los na gigo onge gigo ni ani puodho kanyo kaka datim ma kata benda goka njugu go siny oduma red timango. Duol mochung' ne dongruok e alwora mar Nam Lolwe Lake Basin Development Authority kata LBDA koro chaka yanga chenro mar kayo chele kar thidhna maondago e kar chung' od bura ma Karachuonyo mane gichake pur mar ochele e bwo Kimera Oloch. Ali Abich nigi lero. Kar thiedhna ma ondago mayudore ka chud bura ma Karachuonyo osebedo koling kuom higni madirom 60 maonge gima dhi e nyime kendo sani sura mare olokore bang' ka sirikal kokalo duol mochung' ne dongruok e alwora mar Nam Lolwe Lake Basin Development Authority chake chenro mar pidho ochele e bwo chenro mar kepie puothe ma ong'ere ni Kimera Oloch Irrigation Scheme moyo dweche adek nyaka ne Lake Basin Development Authority chak chenro mar puro ochele ondago mane kod jopur ma kwan goingo 300 duolno kokalo kuom jatatije maduong' Wycliffe Ochiaga koro ne ochako ayanga chenro mar kayo ochele moseikore e ekas maromo 200 kuom ekas 5,000 mane opuri ochele alworano. Ne wantiere kaendi moingo dweche adek mokalo ne wabiro mondo wachak pur mar mchele. Kawuono wabiro mondo watim keyo mondo wanyis ayanga ni pur mar mchele nyalore and nitiere joma kawuono watimo keyo mag puothegi and wach maber en ni ji temo timo keyo gi kawuono wan gi scale wapimo kendo wadhi chudo e pap kaendi. Cha wapuro eka moingo 5,000 to nipuro gi e kidieny so gin gichiek mos so kawuono nitiere eka 200 mosechiek ma dhi bedo harvested. Ochiaga wacho ni dwaro margi maduong' en medo mijing'e pur mar ochele alwora ma Kimera Oloch ka gitiyo kanyakla kod riwruoge mopogore kama oting'o Green Tech Limited mating'o malo pur mar ochele alwora mar Nam Lolwe. Ne wasekelo partners, nitie joma nokelo mashinde mag puro, nitiere joma nokelo kothe, nitiere joma nokelo yedhe mikuoyo e puodho. Wakonyo jopur kendo wamanyo support koa kuom partners mopogore opogore wachung' kodgi e yor pur wamiyogi thuolo mar puonjruok kendo wanyisogi step ka step monego gikaw mondo mi giyud yuto maber.
Koro wanyalo wawuotho gi japur kochakore tiende nyaka gikone. Jatend migawo mar pur kod pith e sirikand kaunti ma Homa Bay Dr. Joash Aloo wacho ni pur mar ochele madhi nyime e Ondago dhi loko ngima jopiny e kor gwenge makono kendo gitiyo kanyakla gi sirikal mamalo mar jiwo pur mar ochele e Kimera Oloch. Miyo nyaka watudre gi sirikal mamalo mondo ka en pur mitimo maduong' kaka mwaneno kani to koro wayudo konyruok be koa e sirikal mamalo. E kindene sirikal mamalo kokalo kuom Lake Basin Development Authority wasetudrego kendo waneno pur malich mar mchele manyo opidh mana dwe mar 3 kadhi rumo to kendo kawuono koro osekaye. Moko kuom jopur ochele ma Ondago ne ok opando mor ma gin go bang' chako keyo kata odoko negi ywak e wach winy ma gikone chandogi e puothe. Kaka ne wachako tij kaendi, jogweng' kaendi oseloko ngimagi. Puro mchele oseloko ngimagi. Gisebedo tij oseyudore ka makata kawuono niendi tije ang' ne yudore ka manyaka jomoko ang' ne doge go ot gi pesa. Winy nitie kendo winy chendo kabisa. Winy chendo kendo bae sa 11:30 okinyi yudo ka wasebiro e puodho ka kendo wariembore gi winy koni kod kocha kendo tich winy ne mayudo ka koro tek kar mchele ka maka onke oritgi maber to mchele nyalo tiyo matek to giminyalo wuogo e ongwe nikech wach mar winyo. Kuom thuolo moingo dweche 3 mokalo, sirikal kokalo duol mochung'ne dongruok e alwora ma Nam Lolwe, Lake Basin Development Authority ne ochako chenro mar pidho ochele ka thidhna ma Ondago kaendi. Gisani endi kod duol ochako ayanga chenro mar kayo ochele kendo fungruok ne jopur ma osebedo ka timo pur mar ochele ka thidhna ma Ondago ka. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Jatend piny Kenya William Ruto timo romo gi jotend migepe kama gitime twak kaachiel kuom weche ma ofwenyore en mibadhi mosebedo e chenro mag chudo mag osara ne jotije sirikal kendo omenda lal e chenrono. Kaluwore gi ripot mane ochiw bang' romono moheo siling bilion 6.2 oselal e mibadhi mag chudo mag osara. Mano nonro manotim ayanga ni bede 12 nyenyo ng'ong mar mibadhi no. E ripodno oyangore ni mibadhi e osara timore yore kaka loko nonro mag chulo osara, chulo ji moko ma ok opuodhi, mibadhi e chudo mag osara mambalang' e kind mamoko. E wi mano, obila mag kwach kich koyango ni kero gidhi chako nonro mar mako kendo kawo okang' ne jogo ma itudo gi mibadhi e chudo mag osara e sirikal. Weche mag tuke ni tim mar Kenya jotugo manyiri ma higi ni piny ne higni 17 Junior Starlets dhi rakore gi tim mar Afrika ma milambo e round mokwongo mar tielo mar 2 mar manyo tiko tuke mag pinje mangima. Starlets manyo loch e tuke 2 kende mondo koro giyud thuolo mar dhi e tuke mag pinje mangima kuom thuolo mar 2. Junior Starlets dhi manyo loch e tielo mokwongo e alap ma Lucas Moripe Stadium boma ma Pretoria motelo ne tielo mar 2 boma ma Nairobi kaendi. Joloch e tielo 2 go dhi ng'ado tiko mar dhi e tuke mag pinje mangima higa montiere ne. At least coach amejua wea tuko vibaya na mali tuko vizuri. Na kwa zoezi pia tumekuwa tukitry kuimplement vitu zote zenye tulikuwa tunafundishwa. So I believe game ya South Africa tutawapea kitu. Kila mchezaji anajituma, tunapea coaches kwa hizo vitu wanatupea grao. Tunataka tuaprovie ndo waone kweli kitu walikuwa wanatupea ni kitu mzuri. Sasa tunatia bidii. Juu hakuna timu rahisi hapa nje, timu zote ni ngumu, but ni kujituma. When we have a strong mentality and we are able to fight through the hard circumstances, then it becomes easier for us to win matches. So we are anticipating a very aggressive side, but the girls are prepared mentally. So if they can pull through in playing away, not conceding or getting maximum points, I think that is a start for us. Ng'wech mar kawo kombe league maduong' e tuke mag handball mar yawuoyi omako mach e kind tim mar Equity gi NCPB
ka timbe ariyogo nigi pogruok matin mar points e kindgi motelo ne tugo mogik mar lig odira mabiro. Tim mar Ulinzi Warriors nohinyo chuny johera mag Equity tok loyo gi gonde 26-25 tugo mane obagi alap manyayo. Motelo ne tugo no Equity nomako thuolo mokwongo gi points 40. Nong'eyo ni loch e kindgi gi Ulinzi ne dhi ngirogi motegno e thuolo mokwongo, kata kamano weche nolokore kendo ma oyawo fuok ne NCPB. Tim mar NCPB ibiro miyo osimbo ponono ni giloyo tugi mogik ka ponono ni giwuok amodhi kata ologi. Jobengi ma Equity to biro yudo loch margi mokwongo e tuke mag handball league maduong' ma pacho ka. Wadhi yu moro machuok wageno ni kwa duogo to wadhi yudo wendo wa modhial Mheshimiwa Fatuma Mohamed Full Network kama ndia od bura ma Migori mondo wago kode mbaka e wach mar dongruok koso siasa e chenro moseneno ka gidhi godo mbele. To biro penje bende ni aneno chenro mar siasa ni oneno ka ang'o matimore e ODM ka mane mbaka mwadhi go kode bang' dakika matin kik idhi mabor ahinya.